yiero speaker mano mantiere od bura kanyo itime e yo machalo nade. Achako kodi Mheshimiwa Gere. Or speaker jalno madwa bedo speaker ok ochuno nyaka obed jabura. Onyalo bedo ng'ama oko, onyalo bedo MCA, to ka MCA madwaro bedo speaker nyaka resign eko chung bedo speaker, mateno dhi we kombe eko duogo chung. To jal ma oko to biro mana bedo qualifications magi en ma bora ni in gi katas mana od gine class 12 ma mano jomo kulungo form 4 gi good conduct mar police. Then ichulo gine indiko barua ma application titero e bunge. Koro ilarega kech speaker emata duond od bura ma county kata ma bunge maduong'. To gimomi ilare en ni party niga gi interest mare e duond od bura. Gin mage makoro chuna ni nyaka gidhir bende lemo mar speaker. Mokwongo mondo gige party odhi maber e duond od bura, party nyaka gore matek kabisa mayud speaker, nikech gige ma gibiro kelo duond od bura go mondo okadhnegi nyaka giyud nyieno maber ma biro bedo ni en pro party ma dwa gone kura mondo joge dwa gone kura mondo bed speaker. Kanyalo kelo nigi mana chiel ni mana kaka nawacho ni wadwaro loso bura moro, chik moro